Ma sani koro in women representative ma county ma Homa Bay. Erokamano ahinya. Adwa wacho ni an japuonj in the, o, e, e, e migepe mopogore duto te. Adwa wacho ni mana kaka insects kata dudus matindo tindo dhi e complete cycle. Adwa wacho ni adhi e complete cycle mar bedo japuonj. Mokwongo an japuonj a klas 1 kendo tiega e skul mar kar somo miluongo ni Kamagambo Adventist Teachers Training College. Ma kanyo nang'inyora ahinya mawuok gi P1 nakalo moriere. Adwa chako wacho ni nokagik gi kanyo. Mit mar puonjni nomiya mit mar somo. Omiyo nachako adhi matiegora mabedo japuonj mar sekondari. Ma kanyo koro napuonjo gimiluongo ni geography and history. Kakale migawo mar KCSE manapuonjo, achako adhi kendo apuonjo e kamiluongo ni Technical Institute ma Kakamega Vocational Training Center. Kanyo napuonje weche mag research. To kawuok kanyo ne pod atiegora, amedo tiegora matieko somba ma dho ngere luongo ni PhD. Awacho ni bang' mano koro adonjo e mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, ma bende an a researcher at the University of Nairobi, ma dho ngere dendo ni the world class university. Omiyo an japuonj adimba. Lony no.